Sakuro mayo wango Charles. Kuro wacho. Nyaka yie ni mondi mi duok wach matin. Oluwo ngane. Wanjigi. Wanjigi ngama nigi mwandu otimore marach. Ni kata polis manya ni to ene ode ndo kinyayo. Okunyal yude. Mana pogwa. Magi wek mwandu kwa Kenya. Ani maworo. Eri mobio kil riambo. Ni karuto ni kilota veta. To en gina nyuki. To en gi Masai Mara. Ni mago yakanyocho ng'iewo. No kong'iewo gie kata ken deputy president. Oka kwano manonyeo ken deputy president. Makato kuro ng'eny. Kata by the moruma poka wacho ntie moro kendo na iwacha kae. Maduong' malich. Maneji gore 5,000 acres. Ori winjo. To ot mosiep ni ogero. Malich ma police ok nya yude to ko wacho no. And I just wish you the best of luck. Kiyudo sirkal. Ok ni wan joma tanga but kiyudo sirkal to we support government mari because wadwaro ni sama ng'ato yudo sirkal to support government. Mondo ka sirkal moro chieng' moro kendo chaki wene ng'ato inwang'o ka sirkand no odongre maber makare motegno. Okay. To wan kaka luo na nyisi ndalo ga biro ka ne jakom biro biro e UDA directly or indirectly. Ona jaka nyiso mando ni wacha die. Na jaka nyiso nia. Ni siasa pod en tribal. Sama jo Mount Kenya wacho ni gin jo Mount Kenya. Embu Meru kia jogema. Wabende wan Nailot. Wabe wan Nailoti. Omiyo kil. Wan wa support Ruto. Best ni en Nailot wadwa. Kendo history ma Kenya kanyiso wan nyaka ne wachak historia ma Kenya. 1952 ni wabedo gi emergency ma umano. Jaluo ja Kenya mano osomo tijo kil kaka in mano osomo na London mane nigi certificate manyalo practice e Commonwealth then man argues kode kende mane okil mar okuyu mano yalo gi during mau nyaka didan kimathi gi ewenjo ka wachopo 1960 sama koro wach ni dwa miwa telo jo British oyie no dingo bed president joluo no bedo patriotic magi wacho na pana wakel Jomo. Bang, kachopo 66 gibalo dinga ne ga ideologies ma communism. Agwins kode kochako tho 67 Boya mane chief unionist. Mabende emano ya lift nitie barua moro ma circulate ga kama ngane Jomo ndiko ne Boya kaine jela. Ni mondo Boya okonyi thi chief Mahuhu mane ore won mamangina mondo tergi America. And kane chopo kata mana 2002 kendo Raila gini ochako keto Kibaki but okuyi poko gono kura okuyi mene no muguto pok nogo ne luo kura nyaka nini maokine ka encha bibedo chakruok gibigonwa ginyalo nyuomo wanyalo nyuomo gi wanyalo timo hala kodgi to kura to podi matin omin. Okay. So amende kana ko yudo deputy president en mubro bedo impeach daga poko tiko wigade. Agoro tie kwachiro sama wango go. En ni kane chopo 207. Jolango is the first community manogo no kura 100%. Omiyo ananya koni kuno to beda okwanya keto tongwa e basket adiwa. Chiel jowa moko bedo safina jowa moko madwa bete DP obede DP. Okay. What mane essence mar multiple democracy. But at the end of the day, kakaluo. Nyaka wari remember ni kama ng'at mora mora nitie. Nyaka wari remember community marwa. Okay, no kabila. Okay. But charity begins where? At home. Omiyo anka omini ni oyudo. Kaka bibedo which quote. Mar dhire. But gimo kabiye no tim. Ni mondo wadar kama wantiere ni nwadhi manyo sirkal moro manyien to already wane sirkal. Okay. Mae mwabro deal go manya kwa yod mano kata embo yiego wach mogik dakika. Wach mogik wacho niya. Number 1